Josiasa mag Azimio la Umoja onyiso ichwang' margi gi moko kuom jotelo ma Kaluo makoro wuok oko kendo chido nyingo gai mar Azimio Raila Odinga. Giwacho ni Raila Odinga jatend siasa e piny Luo ma ok owinjore nyise achaya. Kaka Wycliffe okolero riwruok mar jolony mag Luo manolos e gwenge mag Migori bende ok oganda Luo mondo were gi siasa kendo giket dongruok nyime. Kagi nyiso ichwang' margi ne moko kuom josiasa magiwacho ni nyiso achaya maduong' ne familia mar ogai mar Azimio Raila Odinga. Jotelogo mawuok e kweth mar Azimio la Umoja manitie bore Nairobi ne obago romo mar siemo wang' jotelogo magiwacho ni mieno nying Raila Odinga kod chilo. Onagi marwa koa Siaya, Kisumu County, Omabei, wuoguru oko Migori. Mama ok nyal yany kama tuling to gidichuo. Mama ken commissioner. Onge kuma mama ida ne chiwe certificate. The Luo nation is also not for sale to please your bosses as you slander them. Find your own path without dragging His Excellency Raila Amolo Odinga, his family and the Luo nation at large. Giwacho ni moko kuom jotelogo makoro yiecho kendo temo tieko nyingo gai mar Azimio no kinde manene ne obolore tie familia mar Raila kagi nono gino ma oloko pachgi. An kaka mbunge wadgi kora ku afese kenda kwere ni kik otem yanyo nying mama Aida Odinga to nikech emose konye omiyo chope level makoro chope ni wanyise ni as from today wan mabodhi kode head on kendo am ready to wachako lweny ni ok bi stop kawuono office wakako sebedo ko yanywa nyake Facebook lakini mama Aida to kiko yanyu wane moyene mondo yanywa nikech wane e kalibane ok Dr. Aida Odinga kata Raila Amolo Odinga. Jotelogo chiwo siem ne jotelo matemo dunyo nying familia no ichuodho mondo were chutho gi timbego gino magiwacho ni ok nyal kelo kata dongruok mag siasa e thurka. Wan gi luor makende viongozi man kaegi wakwaye oyenya kaka dwaro no to chiemo achiel nong'e ni ng'ama gore no en institution duk jawiro chiemo ni duoge odno kendo sani gima kinyi kia Raila miparo no ema biro konyo ngimani. Siema kamano biro tok jotelo moko mawuok Kaluo nyiso balogi gi ogai mar Azimio ahinya e mbui gino ma imedo kwed gi moko kuom jotelo ma Kaluo malero ni gin kanyakla e tok Raila Odinga kaka ogai mar oganda joluo e paw siasa. Komachielo moko kuom oganda Luo ma gin jokanyo e riwruok mar Luo Development Association Ludeva ojiwo oganda Luo mondo oduok piny weche mag siasa kendo giket maino gi weche mag dongruok. Giwacho ni sao chopo ma joluo nyaka koro dongre weche mag pur, thieth kod ohala mondo oganda Luo bed kod dongruok makare. Wadwa ni wa mobilize health professionals manie Luo and we breathing together and mobilize resources. If we can, the hospital must serve away from politics, must serve as a business or private sector players. Ikete hospital must have oganda Luo to in the process they make small money. Pokwa gore mba direct gi jok moyiergo pod wawuotho yorwa to wang'eyo ni samwa launch ourselves which is within a matter of 1 to 2 months what they interact gi levels te mag governance to gi non-governance. Wycliffe Ramogi TV.